Adier ji mathoth oluoro ga dhi kata e apisi mag ruodhi koro ineno ka ruodhi gin joma ni thuolo. Wadhi e weche mamoko kama wayudo ni jolupo kod johala e dho wath ma Ojur mayudore e nam miluongo ni Lake Bob e kar chung' od bura ma Alego Usonga sani koro winjo ber kaluwore kod kiluwa mar rech mopogore opogore makelo negi yuto maber. To bende oganda ong'eyo sigana mar namni madundo? Joyce Oduor ketowa e ler. Lake Bob, nam madundo mayudore kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya, en achiel kuom nembe mantiere pachoka molos gi lwet dhano. Chenro mopogore opogore dhi nyime ei namno. Yiedhi gowo e dho wath, mine luoko rech ka jonyiepo bende chopo kanyo ka gimanyo rech. To ere kaka nolose? To Lake Bob kuma wantie ni nochake Lake Bob nikech mzungu manochung' nogero wiya rageng' mar pi mane itimogo irrigation, mzungu niluonge ni Bob Green. Koro wiya cha be iluongo ni Bob Green wiya. Koro ka ne wachake ni Lake Bob. Mar River Yala ema nolok yore manoluwoga nikech noger wiya bomiye yo emomiyo gini pini opong'. Kosepong' to kelo gimiluongo ni namni ma kata sani komuk wiya to namni a te nikech ma nopidhga machunga ka ne en ga puodho. Higni mathoth nyaka Lake Bob ne losre, jodak, jolupo kod johala mayudore e dho wath ma Ojur mane olos kanyo siko ka yudo ber mathoth nikech kido moko mag rech miluwo e namno opogore kod rech miyudo e nam Lolwe. Ojur Beach e kama waloke ohala. Koro kae wan wamama mang'eny maloko ohala ka. Kae mwabirega mondo wayud konyruok. To nambwa ni ok en nam kata ma mar sirikal, en nam manobiro abira kende ma mzungu ema nokele nobare pi. To nambni nitie ngege matindo tindo, nitie monye, nitie ong'ala, nitie nyaka seu, nitie nyaka ningu. Nitie rech moko mayudre kama onge Victoria. Wan gi rech kaka sire, wan gi rech kaka okunga, wan gi rech kaka bobo, wan gi rech kaka odhere, ma mago tek yudo Victoria. Kaluwore kod jalupo Maurice Ochieng', rech mar mbuta ema ok nyal yud ei nam Bob. Ka onge rech miluongo ni mbuta, nikech mbuta odak e deep sea, koro mbuta ok nyal survive ka. To gima timre, rech man ka man Victoria en kaka omena, en kaka mumi, jomoko luonge ni ong'ala, kaka monye, okoka kata okoko. Mago te yudre Victoria to yudre ka e. Kata kamano, buya masani koro chako dongo e namno kod rawo ma jolupo romo godo osebedo ka thiro chenro mag lupo ei Lake Bob. Gik machandowa ka, bunge minenogi, wan gi togo, wan gi sany, wan gi onyura. Namni sani, i achiel kuom mia atamalo 100, odong' atamalo 25 kende. Atamalo 75 buya gi ochamo te. Koro kaka wabo wanyalo control buya ni otimre nadi? Onge. Wan gi rawe. Nikech seche moko wadhi nam otieno, kulowa kaka ma fulu, iwinja, en gima itimo otieno. Koro iyudo ka gotieno no, ikia kata idhi donjo e rawo kata ok idonj e rawo. Johala kod jolupo e dho wath kanyo koro kwayo tend kaunti ma Siaya mondo okony e tieko achiedh nade ma gikaloe kaluwore ni kowuok e lupo e kama giyude yuto margi ma pile ka pile. Sida mwakale matek en mana nogernwa banda to choo ok oger. Koro kanyo ma wakwayo sirkal mar kaunti kata sirkal mamalo kanyo ginyalo come in to gikonywa mondo gigernwa choo. Kae miwa chiemo. Jogweng' chiemo ka, joma tiyo ka gin jogweng', yiedhi gin mag jogweng', johala gin mag jogweng'. Koro seche ma adhi nam tayuto, mama moro owaro rech otero e siro, obe nyithinde ochiemo, abe nyithinda ochiemo, jagweng' man gwende obiro nyiewo rech, iyudo ka gimwa yudo kae duong' ma should be recognized mondo jogi obi okonywa.